Skul nyiri ma St. Ansega sub-county ma Ugenya nobago nyasi mar nyiso kido kod talanta kaka achiel kuom yore mag jiwo pok mag jopuonjre. Nyasi ma kamano ma bende noyuore gi skunde mamoko wacho ni chiwo thuolo ne jopuonjre mar nyiso talanta gi mopogore kendo konyogi e yor kawo yueyo kaluwore gi seche mang'eny mag somo. Japuonj maduong' mar skulno Penina Okech okwayo jonyuol mondo jiw talanta mag nyithindegi e kinde ma pod gidhi nyime gi somo moting'o kaka wer kod miel. Nyasi ni nobagi riwruok gi kambi mar Africa Wear Unit mosebedo katimo chenro ne skunde mopogore e pacho ka. Kawuono wantie gi nyasi maduong' miluongo ni Cultural Day. En nyasi wa mokwongo nyaka nabed e skul ka. Agoero kamano ne jok mo onywako ae nyasi ni endi. Ne wan gi wendo wa modhial mane en Eric Omondi. Waluongo kendo jawer manimba miluongo ni Tipsy G makoro wer mamoro nyithindo kanyo no endo. Wayudo ni nyithindwa gi nigi talents mang'eny. Samoro bet e class kende puonja kende ok nyal ge talent ma nyathinigo. To koro kokelne gi nyasi machal kama to nyithindo nyalo nyiso talent ma gin go. Nyithiwa gi wadwa ni mondo gi steam off. Ka gisegolo tension mang'eny to ginyalo bedo piny ma gisom. Ke generation ni nigi a lot of energy gin gi inene mang'eny. Koro kwa miyo gi thuolo mondo gi express themselves gi more manage gi bobedo mayot. My major reason why I'm here today, I've just partnered with Saga Girls High School, whereby we always encourage and nurture young talents from high schools. So our major aim of doing this activity in schools ni ile tulipata kuna kuangana au ma Gen Zs vile wanajiita wanapenda sana hype, wanapenda sana entertainment. So tukaonelea ni vizuri tukipatana na shule whereby sisi tunakuja kwa shule tunaleta an entertainment that is programmed, whereby tunawaleta artist mwenye wanataka but tunaimonitor, si ile ya kuachilia tu kama disco matanga.